Wadhi nyime gi weche manyien mag ang'ich welo. Gavana ma Nyamira Nyaribo rito ng'eyo okang' ma od bura mar Senate dhi kaone bang' kawo kinde mage ne obedo gi thuolo mar odiechieng' mangima rakore gi senators e yor chik ewi okang' ma yande okaw gi od bura mar kaunti ma Nyamira mar thiche oko e apisi. Okindego wacho ni MCAs manothicho Nyaribo e telo nenok ma ok kwan manyalo kata manyocha ne olandi ni mar mana MCAs 19 kende ema ne nitiere. Nyaribo okwedo ketho duto ma oluwe wiye. It is not the leader of majority, it is not the mover of the motion, it is not any member of the county assembly. That determination on the total number of the members of county assembly is predetermined by the very institution that has been mandated with matters election in Kenya. I pray that right away you take judicial notice of the fact that you yourself as a Senate Assembly use proxies. And therefore, to the extent that the Senate uses proxies as a means of determining its affairs, it be treated that use of proxies is a normal process of legislative processes.